Jotelo mawuok e duond bura mar UDA kaunti ma Kericho josiemo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kuom kwedo jatend piny Kenya William Ruto kendo wacho ni twak mare ok ne omulo weche machando piny Kenya. Kanolose e kaunti ma Kericho, jachung' e od bura ma Kipkelionist Joseph Cherorot ne Oseyo Kalonzo kowacho ni Ruto osechako tije kendo osechiwo mbolea ne jopur. Bende ne ogolo chik mondo mi nying jogo mantiere CRB mondo gol oko ka chiemo mag kony bende oseter ne jodak mawuok e gwenge ma oro okwako e thuolo mapok otieko kata mana dwe achiel tok kano ka otelo. We have just come from campaign and we have just concluded our campaigns in this country. We cannot campaign day in, day out from the first month to the 5th year. What I want to tell you is that please take your time, sit and watch what the president is going to do, and he's ready actually to serve the common man. Already has approached some of the institution. The issue of like CRB imeanza kuteremshwa na 4 million Kenyans are going to benefit from that. Jambo ambalo alijafanyika katika taifa hili.